wachak mana gi breaking down man ng'inj ne nyikoram gajuang kaka siling bilion 61 biro bedo katiyo nikech ing'eni magi bende gin osuru mag jopiny jopiny nyaka gi kaka pesa gi biro bedo katiyo. Brenda, wadwaro additional 17.1 billion eta yiero mano mar higa mar 2027. 2017 ne watimo yiero mar 49.9 billion which was mano wachni en yiero ma the most expensive e piny mangima, second most expensive e piny mangima, mano 2017. 2022 they pod ne one mana around that figure. Pod ne one mana the most expensive pod, in the world. Yeah, in the world. Koro sani kawachopo 61.7 idwogi ng'iyo ni ero giwacho ni gidwaro 61.7 mondo gitim yiero. Kaka wacho ni it is a process. King'iyo breakdown mar 61.7 gik manitie kanyo asetemo ng'iye tiyudo ka nitie transport, meals, hire of election, co-election materials 3.6 billion mar procurement of election materials, 6 billion ballot papers, asto nitie 7 billion mar boundaries, but nitie 15 billion ma is the biggest chunk. 15.6 billion nitie mar salaries and wages mag employees mag IBC. Yes, wang'eyo ni IBC nyaka bed gi pesa mondo run gigi smoothly, but is that figure justified? Nikech kinde ka kinde to bende kokimedo kata mag chiemo bende nitiere kanyo, chiemo giketo kanyo ni 1.2 billion. Gima wakwong lero ni 61.7 billion no en kachakre higa ni nyaka higa, ok en higa ni kende, en higa ni nyaka chieng' yiero. Mabe ber yes, lakini figa no pod ni malo nikech wang'eyo pinje mamoko gi ang'o ma gitimo momiyo wan emiwacho ni watimo the most expensive election in the world. Angoma one gi 50 million, a population of 50 million ma only roughly about 20 million voters. Kipogo pesa ni per voter. Ma 2017 chanen 3,200 per voter. Then mano 2017. Figa no duogo idho gi 2022. Koro masani ni angoma itimo mopogre momiyo figa ni nyaka bed mamalo. Is it cost of living mangwa wach ni ngima to sebedo matek, koro otek ne nyaka IBC. To kose waduogo wach ni ang'o magitemo improve nikech part of budget no nitie 2.6 billion magiketo mar upgrading and maintaining systems mag election go. System achiel ni emiyudo ni nitie failure. System achiel ni ema miyo ji dhi e doho to yudo ni system, there was a system failure momiyo election cannot be upheld. System ma 2017 mane was the most expensive election in the world emanotero wa election mane wayudo ka doho ong'ado ni election no kotime yo maber moduoko jerera mar presidential election. Koro magi gik ma apani jo Kenya koro sani penjore ni 61 billion, what is the justification? Ang'o midhi tim mopogore kata ang'o mogol kata ang'o momede mokosebedo katimore nikech ma 5 years cycle kaka makolwa losini so ni 5 years ni an election cycle. Sani wane gi 2 years. CSA wang'eyo ni gik monego bed ni timo in 5 years kakoro wacho ni dwa timo gi in 2 years. Wouldn't that mean ni budget dicha otemo doge piny? Nitie issues moko ma giwacho ni pesa monego bed ni there is some 7 billion monego bed ni tiyogo mar boundaries, delimitation gi delineation. Chik nitie onego bed ni timo gini bang' higni not less than 8 years but not more than 12 years. The last time mano time osekadho 12 years kapok otime. Mano justification ng'ato already girito ni IBC odhe mondo doho wach ne gini koro advisory opinion marwa en ni yes ne pok utime, unya time sani to kitime how long does it take? Nikech do achiel ni au rather chik achiel ni ema wacho ni kata utim boundary delimitation before elections if it's 12 months and below kapodi yiero pok ochopo then boundaries modhi timo ok nyal tiyo e yiero mabiro no. Koro there are so many legal issues mawuok e weche mag election ni kata gi budget ni
mapani Ramogi wacho ni gidwa no kuongo migi 15 billion mondo gichak go continuous voter registration mondo giket go things in order nikech giwacho ni gionge pesa ma ginyatiyo godo. But CSA budget mar 61.7 is not justified. Tekni mabende koro gidok kata na bilion 15 no mano mar keto kata